kendo akawe mana gi kama nyakwar peresken we godo en duoko maber manyo wuok ahinya ahinya sikunde makaluo kalure gi duoko mar penj mar klas 12 manchano wuok juma mokalo ne waneno ka sikunde mang'eny kendo ne otimo maber mokalo chigni kaluo mangima kata mana Nyanza mangima maparo ni en puoch gi pak ahinya ahinya ni sikunde manyo timo maber kendo no keto results maber kuom igachiel mokalo Victor en gima ber nikech kanu wang'iyo kopogore gi kaluo to nwaneno kuonde mamoko ka jonyuolo dhi kendo golo teachers klase gi magi gik ma kamoro nwaneno chien kacha lakini nyo kwaneno timbe gi kaluo koro maya paro ni ok en gima yot ahinya mondo mi ine results machalo kamano jopuonj mane oketo tich matek kendo jonyuol mabende nyotino oketo tich matek ka gi support nyithindo kendo gi sikunde gi en poch gi pak mana kaka Ken wache an bende achwal poch ma pak ma special na school mar Gotateng nikech ngini wacho ni charity chakore dala king'iyo results mane Gotateng post kendo nyoro kanyo atudore gi principal to koni nyogi yudo kombe ma nyiso ne county schools mantiere Nyanza mangima njane gi namba 1 to bende ok mana Gotateng kende sikunde waduto tetete manyo timo maber Victor karawie wach marach aparo ni kendo otenore mana gi gima Ken wacho en thoe ma oyai ma waneno pacho ka ing'eni jok mathogi ok gin gwen magi gin dhano to maliche moloyo ma na luo juma ni Victor en wach manyo timore Seme kama wayudo ni ng'ato nyalo chiwo boke mar jumbe 2 monyis ng'ato ni wabiro ka okimiyo omenda maromo kama to wabiro negi tiyudo ka report makama ochwali e sitendo bila magima itimie onge magiko jomaundu gi bi maneg ji manyaka sama wawuoyi ni onge ng'at mosemaki gima miyo mabedo malit nikech wan e piny man koda chike Victor waseko ga mbaka gi pile ni king'iyo sani ok inyal bedo kata mana janjoro ok nyal bedo gi bunde more gweng mobila ok ochopo to king'iyo kata mana kaka ipedho jokong'o e kor gweng mobila gi tete ka giwinja much kong'o pelele moro to gidonji ere kaka ng'ato nyalo chiwo oboke matiende ni jogi gin jok ma helpless chalo gima koro wan elwet nono e Paraya state a failed state nekech jukumu mokwongo mar piny owacho kapod ok otimo gimoro amora Victor en neno ni jogweng kata jopiny ni garita jopiny nindo manindo nyalo tero gi to king'iyo gwenge mag Seme sani ka gi report manyo waneno gik mawuok kota ni nyaka obila bende pod ok owuok mochiwo report nono chiegni juma achiel bangi makama nyocha ne timre kora paro ni en yom mamae aparo ni kuom sani onego bed ni jotend obila motelo ne obila gwenge ma Seme sani ok onego bed ni office to bende ok onego migi amia transfer nyaka koro gibed accountable nikech jok mowito ngimagi kata koro gichiwo excuses onge kaka ngimagi biro dugo to maliche moloyo Victor katiko gi wachno en ni nyaka sani nitiere jogweng bende mapod nigi luoro ma ok nindi kani winjo kaka jogweng wuoyo Seme kocha ma ok nindi ni dokte nikech moko oseyudo bok moko kata moko bende oseyudo sie machalo kamano aparo ni en okang' manyaka kaw to mogik Victor en adwa chiwo mos makende ne osiep na miluongo ni Samson Opio ma en chairman mar CDF Embakasi West manyo wito men gi e gweng ma Kano gitiyo tich maber ahinya kendo aparo ni ibi komen gi chieng Friday ni mabiro e gweng ma Sido Kano Mikiria ka kamano to aparo ni wabiro dhach